Kenya, jotelo mowuok e Imbo mar piny Kenya osingo mari Lwedo kendo siro senta ma Nairobi Edwin Sifuna e wuodhe mar manyo kom ma jatend piny e yiero mar higa manyien. Jotelo go noloso e kinde mane giyuore iko mar min od seneta ma Kakamega Boni Halwale. Otieno Joab nigi ler. Requiring a visit to the doctor e kinde nyasi mar kopo mogik mar min od seneta ma Kakamega Boni Halwale manyinge Gloria Sekeiyan, jotelo mag kweth mar Linda Mwananchi kotelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna noyuoro e nyasi no e dala seneta no e kar chung' od bura ma Ikolomani, kaunti ma Kakamega. Jotelo go singo kanyakla mar siro Sifuna lwedo e ng'wech mare mar laro kom tend piny ka gikwayo jotelo mawuok Imbo mar Kenya mondo sir jatelo no ni mar ng'wech mare ok en mayom kaka wachore. Sema Sifuna ni moto ya karatasi itazimika. Waluya na Wakenya, I want to tell you today, hii moto Sifuna amewacha haizimiki. Haizimiki. Seyo bende omed chwal ne jatend piny William Ruto kagiwacho ni dwaro margi kaka Linda Mwananchi en neno ni katiba ma pacho ka okete tim, kagiwacho ni Ruto oseluoro piem mar ng'wech mar tend piny ni mar osebedo kowuondo oganda. Mimi nataka wajue manifesto yetu kama Linda Mwananchi ni katiba ya nchi ya Kenya, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba katiba hiyo inatekelezwa vilivyo. You don't want competition. If you have worked for Kenya's President William Ruto, you should not be panicking the way you are panicking. Hatutaambia wananchi wetu ukweli, na ukweli wangu ni huu: tunapoingia katika serikali kama timu ya Linda Mwananchi hii, tutarudisha Kenya hii yetu kwa reli ya demokrasia. Jatelo mar duond bura mar DAP Eugene Wamalwa notiyo kod thuolo no mar seyo tulo manonenore e romo mar kwethno e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil, kowacho ni ok gibiyie mondo jojore owuo e lojo piny ng'at mabiro bedo jatend piny. Uhuni na siasa ya fujo na vita, na haswa yale tumeona Homa Bay, na sisi sote tumetoa kauli moja ya kwamba hatutakubali wahuni waamue ni nani atakuwa rais wa nchi hii. Ni wananchi wenyewe wataamua. So we have condemned goonism. Lakini vile vile wenzetu ambao walihusika, we are saying the buck stops not with Gladys Wanga governor, not with Dr. Oburu, not with the people of Nyanza. The buck stops with the President of the Republic of Kenya. Sifuna omedo ni Kenya dwaro telo makare ma ok orango duond bura moramora, to mano ibiro yier kod jopiny. Kagikwayo jotelo mag Imbo mar Kenya mondo kik kel chochni e telo mapogo oganda kaiye. Jalishi jina gani unaweka, wananchi are looking for credible leadership, watu ambao wanaaminika. Baba yangu wa kisiasa Mheshimiwa Raila Odinga, hata angetoka ODM tungetoka na yeye, ama mjui. So the people are looking for credible leadership. A name is just a name. Wakifunga milango zote tutakuja hapa tuseme 10th party of Kenya ama Maua party. Nataka tukue werevu na tunaambia wazee wetu, they should not be agents of confusion. Mheshimiwa mzee Atuoli, mzee Mudavadi, mzee Wetangula, mzee Oparanya, please, the community wants to move forward. Don't bring confusion. Otieno Joab, Ramogi TV. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen oseo joma wacho